Machiegni kendo nyako Ramogi ajong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Upiny Okinyi makawuono. Wadong mana kod thuolo matin to watieko twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi makawuono. Kapo ni kitudi kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kod Kennedy Obuya, Kennedy Ondiek kaachiel kod Dina Gaye. Watwak otudore kod gigo mosebedo katimore e sirikal ma pacho kae. Wang'eyo ne jatend piny William Ruto kaachiel kod jatenda ODM Raila Odinga noketo kokgi e winjruok mar tiyo kanyakla. Kata kamano nitiere jogo manitiere ODM mosebedo wuok oko kachalo ka gima gikwedo jogo manitiere sirikal. Ang'o momiyo magi timore? Pogruok nitiere kose ang'o matimore? Kapok ne wadhi e yuyo Ondiek, nitiere wach moro mane ili. Adwa mana wacho kama wadwa Obuya wuoye about Governor Nyong'o and yenani kaka interject ni adwa address governors wageki perpendicularly sani nikech mae kaka piny chalo. Nikech wane chenro mar chal mar piny donge. Jaduong' Obuya, I accept your point me wacho is very sounding ni number achiel nyaka understand ni counties are independent but interdependent. But anadwa marry that point mondo wang'i niya wang'i ng'ane Orengo the man. Nyaka wang'i Orengo James the man. Then wang'i Orengo James the lawyer. Then Orengo James the activist mothagore e streets ka kelo demokrasia mar Kenya. To kendo Orengo James the governor. Wan gi ji ang'wen in Orengo. Koro sama Orengo ne wuoyo kowuoyo mbele president kama na winjo ka nyamori giri jomoko kode no apologize. Na penjo dito. Idwa kono Orengo no apologize nikech kono president ni sirikal tiyo marach. Mano ko apology mane manudwa no Orengo apologize. Orengo cannot apologize because you use William Ruto ni the system is not working. Kawuono minister mar education aneno ni TV moro kacha. Odhi explain kaka system mar education fail. Kidhi ani macho wang'o ng'ato kata police no kosechopo kanyo ere kaka mach maduong' machal kama osewang' to kata police pod ok wane kosechopo kanyo mano dong system ofe ji dhi osiptal to ok yud thieth dong' mano sha ok ti an adhi osiptal personally gimomiyo tindi winjo ka pingo kata sha geregi nawe no tiyo na yudo ka gino ok ti ayudo ajali awuon mabedo osiptal sha nochulo na siling 18,000 to bill that was 1,460,000. I'm telling you the truth. Aga Khan Hostel ka. So, gigo are not working. Koro ko Orengo wacho ne William Ruto as a national government president. Security ok en mar Orengo. Governors onge gi security. Ko wacho ni kidnapping dhi mbele. Kidnapping nyaka bed refused. Nikech mane gima ne kata 10 points agenda mane gindiko niya we must stop kidnapping. And the president no confirm ka ne tour Mount Kenya ni gidhi stop the kidnapping. Kaka sebedo ka wacho niya mibadhi e sirikand ni ok en gima winjo ng'ato wani wakedo gi mibadhi. Jo sirikal ema corrupt giwe timo corruption. Ikedo gi gima ine mitimo. How do you fight corruption ma ine mitimo? Koro adwa wacho ni wang'iuru Orengo the governor. To Orengo the activist manu kedo ne katiba. To Orengo the lawyer ma understand the roles of every part of government. But coming back to our governors. Problem marwa kaka oganda adan okaluor mondo anyis jothurwa ni problem wa kaka oganda en process ma wayudo godo jotendwa. Process mwachopo godo ni ng'ani koro governor wa, process mwachopo ni ng'ani koro mbunge wa. Nikech siseno ka wabunge wan gi wabunge choir members. Sama ne nitie wabunge mane riek mano kuongo dhi obedo gi president piny to wacho ni governor president. Wadwa ni mondo ipang'nwa development kama kaka Mark Nyamita, Professor Tom Ojienda, joma no kuongo ir sirikal mobedo gi sirikal piny. Ni neno ka the same choir members gi no dhi liete gi jatend gi ma dhi lead choir master odhiyo yanyo kaka wan watero iwa wa joma jokwecho wa joma odenyo koro bang'e ka gi realize ni jogi kare ni correct Nyamita tero dongruok kineno gik mane Nyamita timo Migori kalure gi sirikal mano dhir William Ruto no ka neno gi Melisha Kuba nyocha timo gen ka neno gik Ojienda nyocha temo timo chodho ula manyocha chodh Kisumo no chodh mana nikech Ojienda no dhi obedo piny gi president mondo migi wuo then dalo ka ne giwacho ni dongruok en ratiro margi Orengo koro nochungo wacho ni dongruok en ratiro margi koro Orengo rach because choir master ema dwaro ni mondo pangwa koro jovarali and generally choir master wani ema miyo wa governor choir master wani ema miyo wa bunge matiji gin choir mistresses and misters ema miyo MCS like Masia makori dwa siembo karombe ni mondo dhi oriembo Orengo ema miyo MCS ma Homa Bay madwa nyiso MCS wa Homa Bay weche ariyo manyaka ta page jo Homa Bay kawuono sama wawuoye ni Joyce adwa yawo debate manyien nikech Homa Bay ka ndiye kama chief of staff mar county government Charles Odhiambo iwacho no go somewhere
MCS ma wacho ni rombegi poko dhi mochung county assembly understanding order number 30 mondo penje ni to matter of county importance chief of staff mar county government iwacho no go kamoro wawinjo no riembe pok wang'eni to ere kaka no timore to gochni no goe kure to no bedo reported kanye the final thing wawinjo no riembe and MCS ma wacho gi oling ti to my standing orders mar county assembly chiwo understanding order number 30 pogi pejo sani adi chuodho ne ji gore piny sindo Gavanas wa ochilo wanga gi the rest odhi ochokoro the miel west owadwa ma Indah notimo wedding ma is okay okapingi to samudhi ting'oru dhi mielo Indah Gavanas te uloko mariej mar ng'ato state function to yo midhigo Migori to chuodho ineno ka jowa gore piny Gladys wanga odhi miel ochilo yako odhi miel sindo kachacha en border mar Migori Gioma be. So watch more mulo kai mano watch mar chief of staff mano ma county ma Homa Bay. Be nitiere kod ranyisi kata proof mag gigo duto miwacho sani. Apenjo niya an kaka ja Homa Bay. And kenda dwa penje publicly for the first time in a very organized man. Mind in a chief of staff of a county government. Iwacho no better attacked. Kata unuwinjo no better attacked. Then social media everywhere. Proof nitie. Kore mapenjo niya en teach mar county assembly members mondo stand understanding order number 30 mondo penjo niya this is a public servant he has been affected somewhere he has ended up being fired wakia kuma entie samowueni onge ng'amonge kuma chali nitie ng'amonge health mar chali onge ng'amonge situation mora mora ma gigo ng'aparo ni county assembly nyalo mana to ka proof nitie adwa yena ye asebede assembly standing order number 30 mar county assembly kendo jo nyaka ngi wacho ni a member mar county assembly nyalo kwayo county assembly mondo stop debate mondo gi discuss a matter of county importance. County importance en achiel servicemen, servicewomen, persons who are serving in a government. Mind is someone who is serving in a government. My someone who is said to have been. Iwacho ni gimoro to okadwa wach manyo proof to biro yudore. Ka wawuok ni wadwaro proof kiny wana yud proof ok bitamo. We obuya bende wacha. Adwa ne apuonjra go wadwa ni.